wadhi mbele gi weche manyien. Kambi mar piny owacho ma keyo pi kaunti ma Migori miluongo ni Migori Water and Sanitation Company kata MIWASCO osingo bero chenro mag keyo pi ne oganda e kaunti ma Migori bang' yudo board manyien. Jofwambo marwa ma Migori Jojuma miwa ler mar wachno. Kambi no mochung' ne keyo pi e kaunti ma Migori mabende ong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company kata MIWASCO osebedo ka thembo kuom higni mathoth. Mae osekel kod midhiero mopogore opogore to ahinya nok mar omenda e tayo chenro mag kambini. Lipot manogol kod duolno ma ochiwo wechego mag pi e pacho kae ma ong'ere kaka Water Service Regulatory Authority kata WASREB e higa mar 2021 ne oyango ni kambi mar keyo pi e kaunti ma Migori MIWASCO ne obedo namba 77 kuom kembe duto ma keyo pi e pacho kae maromo 89. When I joined this company in August 2021, that is where it has been lagging, but I'm sure with the current government and the support they are rendering in, we are going to be top 30. Yes, expect good results from this board and the new government that we have in Migori. Midhiero ma kambi nosebiro ka kaloe osemiyo oganda mathoth e kaunti ma Migori ok yud pi e yo malong'o. Wadwa keto miyo udi 5,000 katin mwadwa rwako pi e miyegi chakre sani nyaka dwe mar 12. Kata kamano, tend kambini ka otelne kod jakom mar board mane manyien John Abuya wach ni koro giikore mane kambini koro chung' makare. Mine wuotho dhi mabor ke manyo pi to samoro pigno bolil, koro waparo ni wadwa bo tiyo matek gi ji te gi kanyakla te gi jok mochung' e idara mbali mondo wahakikisha ni pi wuok maler kendo maromo. With the new board of directors coming in, we looking forward to offer good services, water service delivery to the people of Migori County, more so by increasing connections to the households that have not been served in the past. Tend County ma Migori wacho ni koro ikore mar jolka ma MIWASCO mondo koro chiw pi makare ne oganda county ni. Gima dwa wacho ne jo Migori ni mondo gi supportwa, akwayo gi support ma gimiwa en mani kik gine ng'ama kwalo pi e jirani kato giweyo. Ka giyudo ng'ama kamano to gigonwa simu. Wang'ad pigno nikech pi ma jirani oketo ma ok ochulno ema miyo in ma in ichulo pigi ok donji. Lipot ma ogol kod migawo mar pi e kaunti ma Migori yango ni 50% mag pi ma ithiedho kendo ikeyo kod kambini mar MIWASCO lal nono kendo kelo omenda ne kambini nikech moko pukore to moko bende ikwalo. Jojuma, Ramogi TV, Migori.